Erokamano Sharon, awinji makare kendo oyawore Homa Bay County ochiwo maber kendo mana kaka inyalo neno ni endi wantiere bus park ma Homa Bay kaendi ma en kama thoth nyamburko wuoke kadhi kuonde mopogore opogore ka giting'o jowuoth kaachiel kod osike ka giwuok e chuny boma ma Homa Bay kaendi. Mana kaka wadhi mbele kod twak marwa ma kawuono wang'iyo ikruok mantiere sama koro jopuonjre dhi nyime kod chenro mar somo ka skunde iyawo ayanga e piny Kenya odiochieng' ma kawuono bang' ka jopuonjre bedo dala kuom thuolo malach ahinya kinde manyicha gintie rusa kendo odiochieng' ma kawuono chenro mag yawo skunde dhi nyime kendo jonyuol kaachiel kod jogo eko marito nyithindo iko chenro maneno ni jopuonjre magi odhi e skul kendo chako ayanga chenro mar somo e tam mokwongo higa manyien mar 2023 kendi. Sharon ng'uro osebedo kawuok kanyo to kuom jonyuol kaachiel kod jokanyo sekta mar somo kaluwore kod pek mar ngima ma samoro jonyuol neno matek ahinya e ng'iyo gigo chulo weche mag chulo school fees mag nyithindgi kaachiel kod gigo eko mopogore ma onego bed ni gitiyo godo e sama gidwoko nyithindo e chenro mag somo. Gi ka an kod moko kuom jonyuol bende warado go e stage kaendi ka giikore mar ng'iyo achiel ariyo adek moko ma ginyalo terogo nyithindgi e skul sama koro oyaw ayanga chenro mag somo odiochieng' ma kawuono. Ibiro chako gi nyingi ting'isowa ni kaka in achiel kuom jonyuol Homa Bay kaendi ok ang'e ni thuolo ne bedo malach ma jonyuol ne kod nyithindo pacho kendo odiochieng' ma kawuono oyaw ayanga chenro mar somo e tam mokwongo kaka janyuol achiel kuom jonyuol e kaunti kaendi ineno ka ikruok oseketo machalo nade mondo nyithindo dhi nyime kod chenro mag somo e yo mowinjore machiegni. Kaka niluongo ni Frederick Ochieng' Raute, akwayo kaka jadak ma Homa Bay, akwayo President Ruto koyie odwoknwa school fee chien. Wach mar school fee mochako medorenwa ne nyithindo wawinjo pek kabisa gi kaka sani ngima oidhore. Means mar fare be sani oidho ne nyithiwa ni kaluwore gi bech fuel moidho malo. Wakwayo sirikal koyie mondo ong'i yo manyalo konyowa godo kaka wan jodak ma Homa Bay wawinjo pek kabisa kuom gik matimorenwa. Iwago wach mar school fees moidho malo midwa ni mondo sirikal ong'e ne Kenya dwok piny. Tang'e ni sama nyithindo dok skul kaendi anya to mago eko madhi chako form 1 kaachiel kod mako madhi e forms manyime nitie gigo eko midwaro gigo mondo gidonj e skul. Ok ang'e ni kaka achiel kuom janyuol ma Homa Bay kaendi be neno ka nengo mag gigo eko ma onego bed ni jopuonjre dhigo nyime chenro mag somo be nengo gi ni kare koso nitie kaka omedgi ma samoro inyo fuko ma janyuol. Ka wang'iyo gigo kaka sani bechgi omedore, ka wang'iyo books ma nyithindo dhigo skul sani bechgi omedore, gimoro amora beche omedore kidonjo e duka, koro iwuotho ka lwetini nono, piny be tek gi ji koni gi koni endi. Wakwayo sirikal mondo koyie to konywa kuom achiel ariyo adek gi kuom nyithiwa mondo wayud kaka wanyalo konyore e ngima masani. Kamano Sharon pod an kap kod moko kuom jonyuol ma chapni stage kaendi ka giiko chenro mag nyithindgi madhi e skul. Ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni kaka achiel kuom jonyuol ma sani koro chapni mondo nyithindgi ochak ayanga chenro mar somo e tam mokwongo ni. En pek mane mantie kata yot mane miseneno sama koro nyithindo dhi nyime kod chenro mar somo chakre odiochieng' ma kawuono? Erokamano gi nyingi iluonga ni Yier an ba janyuol. Mokwongo bwogo wan wawuoni rusa ni bet lach. Piny ringo ma chako gik kendo chakre nyoro koro yudo ka koro weche ochako bedo mopogore opogore. Kawuono ti nyithindo ma kinyiepo kiny. Sama kidhi wuotho books mane samoro inyiewo gi siling 80 sani book en 120. Mano e 200. Yudo ka gik moko gik moko koro ringo ma koro piny kidhi feature be king'iyo the other term last year check kind of this first term this year yudo ka is quite difference about 5,000 more made. Medo ka koro piny bedo matek ma kigo kwan to ok donji ngima bech gik moko kaka chiemo michamo ka moga ng'ogo ni malo fibe ni malo ngima koro buogi aboga to wachimo kanye. Koro mana kaka wado machielo nowacho ni sani kane ber to sirikal ong'eno mana kaka koro gidwoko na kata mafino obede kata gono kata 5,000 no omiwa kata yweyo mo matin kamano. Bende no ka thoth jonyuol kata achiel kuom jonyuol ma nyithindgi dhi skul odiochieng' ma kawuono bende no ka ne usebedo kod ikruok makare kata doko no ywak nigi matek bono kaka side maru ma jonyuol useketo ikruok ma kata doko nigi matek ka koywago do endo to gigo eko ma nyithindo dwaro onene ochopo kare mondo chenro mag sombgi kik roche sama koro gichako ayanga tam mokwongo mar higa manyien ni. En adier
akaka an janyuol ng'eni kata mana wach mar Christmas kia happy new year tiji ok expend ke jing'iyo ni bang' ndalo matin yaw school koro sani janyuol mariek ng'eny jonyuol sani king'iyo gi ka dhano chapni street manyo nyiewo gik moko mag nyithindo ng'iso ni jonyuol piny ose change ka piny tek to ng'ano ng'iyo mana ko save ne nyathi school kech somo duong' molo gimoro amora koro ka ng'eny jonyuol nyocha okawo pesa magin go matin no giiko ne yawo school ma kawuono kaka an nariekora onge tiende chamo gweno to kiny nyathino lewo. Erokamano. Sharon an ka kod achiel kuom janyuol nene ka en stage ka en kuwuotho gi raweche ma bende oseikore ne chenro mar dhi skul bochako gi nyingi ting'iso ni raweche ni tero skul mane to ikruok mane ma in go kaka janyuol mondo ne nyathino dhi kod chenro mag somo yo mowinjore. Erokamano an iluonga ni Julius Odhiambo Jalon e gweng' moro ni Kamato wasebedo gi pek saidi nikech awach ni the entire Homa Bay County gik mwakonyorego kaka janyuol kodok korka puodho ne ji oaye nono to puodho no e kuonde ma jonyuol mang'eny konyorego. Mar ariyo kaka Homa Bay County nam ikruok mane mineno ka iseketo ne ka in gi nyathi ka kendo en gi uniform mar dhi skul en chenro mane ma in go mane nyathino dhi skul e yo makare ma chandruok obedo. Ikruok ne an go to ka gik Homa Bay Town to kaka nyithindo be nobedo rusa malanda nyathino dhi moe wuoche sani ka wuotho kuonde wuoch bech wuoch omedore ma otama kata kawo ne nyathi en adier makende ni bech gik moko medore kaka wan jonyuol ok wawinji yot ahinya. Mar ariyo bende kaka sirikal ochako omedo bei ne gimbeko nwago ndalo corona sani ne gimedo bei school fee ma wan jonyuol koro wawinjo matek saidi. Raweche ni somo kanye to odhi en form adi to ka ng'eni kaka janyuol be gigo modwaro iseikone mondo odiochieng' makiny kata kawuono dhi skul ma odhi nyime kod chenro mag somo. Raweche somo tabaka Kisii to gik miiko ne watemo kaka jonyuol to nok nyal nikech buge kanwa wuotho kata e supermarket kwadhi e dukni kwadhi kanye buge bechgi oidho saidi bech gimoro amora oidho koro ikruok ma wan go kaka jonyuol ok ber ahinya. Sirikal kata kwaoro nyithindo kata nyithindo dhi gi gik morem to kigi riembnwa nyithindo ka duogo dala kamano. Sharon mano mana mako kuom paro ma jonyuol e kaunti Homa Bay ka nigo ka injo ka thoth gi oywaga ahinya gi pek mar ngima kaachiel kod school fee ma giwacho ni omedo ka omedi kod bende gigo eko ma onego bed ni jopuonjre tiyogo e chenro mag somo bende giywak ni oyudo malo kata kamano giwacho ni kata doko negi matek kamano to nyaka to gidhi nyime ni tero nyithindgi skul mondo chenro gi mag somo kik rochre. Pod wabiro dhi nyime kod wuotho e bombe mopogore Homa Bay kaendi mondo wang'e ni to sama koro nyithindo dhi ayanga chenro mag somo e tam mokwongo niendi gin ikruok mar ma giseketo kaachiel kod neno ni nyithindo dhi skul e yo mowinjore maonge chandruok kata doko ni jonyuol to ywago pek mar ngima. Erokamano ahinya. Ali Abich wawinje en mana ni akeni bende isefuono nengo wuoth chalo nade omedre koso? Erokamano Sharon wantie stage kaendi ka kobro tigo pod wabro loso kod telo mar bus stage kaendi mondo nyiswa ni wang'eyo ni kaka nyithindo dhi skul endi chenro mag wuoth bedo ga kod ng'ikruok ka mae thuolo ma samoro weg nyamburko yudo thuolo mar medo nengo wuoth nikech jowuoth ng'eny kaachiel kod jogo eko matero nyithindo e skul bende bedo mathoth ahinya. Wabro go mbaka kod telo mar bus stage kaendi mondo nyiswa ni to gin kaka jotelo ma kaendi gin okenge magi ma iseketo maneno ni wuoth obedo makare moko bedo kod ng'ikruok kendo bende wabro penjo ni to bende gin kod paro mar medo nengo mar wuoth sama koro jopuonjre kaachiel kod jonyuolgi dhi nyime kod chenro mar dhi e skunde mopogore sama ne koro yawa yanga skunde odiochieng' ma kawuono. Sharon. Erokamano ahinya Ali Abich wawinji e yo makare nyakorom gi jwang'a mano jafwambo marwa Ali Abich ma bende loso kodwa achiel kachiel e kaunti ma Homa Bay mane wach ma bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka oluwo mar neno ni weg nyamburko bende gimedo nengo kaachiel kod chal mar wuoth mtokni bende nitiere kata mna moromo kadok achiel kachiel